Muli Nyasembo, Mgunge Nyasembo, Erneno Nyasembo. Kisumu untie, Uin, Umar, Uchiek, Uchik, Amilo bedo chiek. Yana uruka poka wuoyo an gi message achiel. Monda kwae Honorable Junet Mohamed. Honorable Junet Mohamed. Joma chuo kobiro kato kikasi. Mine kobiro kati kaso. Joma chuo wang'eyo. Uwero kaso wa wan joma mine. Wabiro ka ukaso wa. Eudi be ukaso wa. Okini ukaso wa. Otieno ukaso wa. Wewa uruambe wawinj mit. Awacho koso kawacho. Hallelujah. Hallelujah. An gi message achiel kende. Awachi koso kikawachi. An kane nyithindwa kane pod watindo. Kwarwa nomiyo wadwa matin luth. To nyise ni wuoda. Ludhi ni. Kikwayo. Kikikaw luth. Tiso e bur mora mora. Uwinjo kama kelono. Sani bur owuok. Nitie ni bur miluongo ni UDA. Wan gi bur achiel. Miluongo ni Azimio. Omiyo jo Kisumo. Kikukaw ludhu. Mituso e bur mora mora. Let me give William Ruto one warning. You have been warned that Raila Amolo Odinga is going to be the 5th president. When you lose, let Raila Amolo take over. Don't create